Kapod wang'iyo mago mag somo nyakurom gajwang' odiochieng' mokwongo mar yawo skunde. Achiedh nade ne okwako skunde ma jopiny ocha oringo jote kaluwore gi oula. Jafwambo marwa James Okoth nolimo moko kuom skunde kendo onyisowa chal mar kaka somo ne otimore. Japuonj ka japuonj ni e ng'wech mar laro tipo e tie yien. Tipo moromo kwan matin mar jopuonjre mochopo. Japuonj machielo dhi nyime gi puonjo somo mar somo. Jopuonjre mamoko dhi nyime gi somo mar kwano. Kalure gi chal mar klase bang' jot mar joma nyocha oula odaro e mieregi, onge kar ndiko. Gino machuno Henry Owando, japuonj mar kwano, puonjo somo no e yor mako gi wich, ka jopuonjre chiko itgi kendo olo duoko kawer. So it means they are eight. Are we all there? Yes. Chal mar alwora mar skul, kalure gi japuonj maduong', ok en mano ma jiwo chenro makare mar somo. E skul kae wan gi choche ariyo mag yawuoyi gi adek mag nyiri gi ariyo mag jopuonj. Koro kaka ji nyocha ne ng'eny e skul kae ne gitiyo gi choche wago e yo moko winjore, ma sani choche wago dhi adhiya ka pong', ma koro aluor nikech nyithinda dhi koso kata choma gidhiye. To classrooms ma gitiyo gogo be aluor kete nyithindo nikech ginyalo gamo tuoche, yembe mopogore opogore gi tuoche mopogore opogore. Ochuno mo golo nyithindo bet oko mar classes, kinyalo timno fumigation kiny. Moko kuom oganda manyocha ojote klesego dhi nyime gi manyo kuonde jot mamoko, ka moko to pod chuno ni nyaka bed mana kanyo kalure ni gionge gi kuonde mamoko. Jored Cross nyocha ondikowa kendo gisebedo ka gikonyowa to ne gichikowa ema. To koro ywak ma wan go, Jored Cross oreti mondo miwa ema mondo wene nyithindo thuolo. E kindego, thothgi bende gin jonyuol mane ok oyudo thuolo mar timo ikruok makare mar yepo mar skunde, kalure gi much midhiero mar oula kendo piny ochamogi, kalure gi lendo mar chal mar kor lwasi. Gisani ok wang'eni wabiro wuok ka e ndalo mane, nikech ka winjo lendo podi lendo ni koth pod biro medo chwe. Koro gini omako chunywa. Ataro mar chal e kaunti ma Siaya, kar od bura ma Lego Usonga, e skund primar ma Uhembo. Kalure gi pek mar ngima, pek mar koso kuonde jot, japuonj maduong' lero chenro mar kojolo mokawo e kinde ma pod girito kony. Ka kwand anyuola mokalo 400 koro dwaro kony mapiyo piyo. Wadak mopogore opogore to koro kuma kendo koro ni skulini osegolwaye to kendo kelwa kama ng'ichin. An wakonyre nadi? Wayien ginyalo duogo godhiambo sama nyithindo osedok pacho, kendo ginyalo duogo ma ginin to gokinyi to gidok e kanisa kucho. Nwach masirani en marwa, nyithindo masomo ka bende gin mana nyithindgi. Kata obedo ni skunde moko to pod dhawo gi midhiero mag oula, kendo chuno moko kuom skunde duoko jopuonjre e pacho kaka yo makende mar reso ngimagi, penjo maduong' en ni, bende migawo mar somo dewo ratich jopuonjregi? To en okang' mane makoro gidhi kawo? James Okoth, Ramogi TV.